No. Koth mapek mosechako chwe e gwenge mopogore pacho ka osechako kelo masira mag pi oula, tuoche e kind mamoko. Jomanejo maundo daro e miechegi e kaunti ma Baringo ni matek e kembe jot ni mar koth koro nyiso chal marach mar dak margi ka gidwaro konya mapiyo piyo. Jodak manodar e miechegi e gwenge ma Baringo kaluwore koda njore kod kuo jamni koro nigi midhiero diriyo ka koth mapek rocho chendogi mar dak e kambi ma Moi Nonin. Kuanzia jana mvua imenyesha. Kiangalia vile imekaa mvua ilinyesha, maji imetambaa kila mahali na watoto wadogo. Kuna mahema yenye imebebwa na maji. Giwacho ni kaluwore koda kodhni moko kuomgi moting'o nyithindo matindo kod jodongo osechako gamo tuoche mopogore. Watu wanakoncheka sasa kwa malaria. Sasa hai watu wako wakonyo wengi sana na hakuna kitu ya kununua na hata kitu. Malaria imesidi. Sasa kisidi malaria si naenda Marikat. So watu ya nini imeletea sisi watu ya Red Cross imeletea sisi dawa. Kopogore kod tuoche giywago chal mar kambino kod hema magidakie mayamo kod pi oula donje. Asubuhi mvua imefika hapo, imenyesha kweli. Meona hiyo mvua meona tu. Kwa hiyo mema maji tu mekwa nini hapo na kwa mtoni. Gimedo ni dok e miechegi sani tek kaluwore ni kopogore koda jonjore jokuogo osemonjo udigi manegi weyo kendo kwalo gik moko nyaka tat udi. Wamesikia tena manyumba zimepomolewa, imekuwa kasi nyingine tofauti sasa. Na hiyo wakora. Na tunashindwa. Insecurity, serikali kweli wanasikiaje? Serikali kama kuna uwezo wangetusaidia. Watupeleka hata mahali pengine kabla hatujapata amani huko. Komachielo, duol marango chiendo mag wuoth pacho ka NTSA koro kwayo joriembo kod jomamoko matiyo kod apaya obed motang' ahinya ka gin apaya sama koth chwe kamoko kuom gigo magidwaro ji otim. Joriembo oweluo apeyni man gi oula. Gigolo mapiyo piyo e dier apaya mtokni mokethore. Giring mabet bor kod gari mantiere machiegni kodgi, giti kod tach gari e sama koth chwe. Bende tok kalo e pi oula, giriemb mos mondo omi brek thuolo mar tuo. Bende nyisogi ni mondo giriemb gi lwetegi ariyo, gine ni tie gechegi ni kare kinde duto, ka joma tiyo gi apaya ahinya gotieno orwak lewni marieny moting'o reflector jackets mondo ginen ne joriembo. Duol makoro chal kor lwasi nogolo lendo mar koth mapek goyo gwenge mapacho ka, koth magiwacho ni biro chwe nyaka dwe mar 6. Gwenge ma koth biro bede mapek gin kaka Kadhowadh Nam Chumbi, Imbo mar Kenya, Nairobi, Ugwe kod Masawa mar Kenya.